Kenya to kadok korka jodala wa joka nyanam nitie thuondi mang'eny nitie thuondi mang'eny kaka japuonj ma mbalariany ma University of Kenyatta owacho Ojijo Teko e ng'at mokwongo mane ochako piny owacho higa mar 1920 koriwore gi jomoko to noyudo ka notiyo kaka telegraphic officer Maseno. Koro wan gi thuondi mang'eny. Adwa wacho mana magwa mag oganda mar Joluo ma wanyalo ng'eyo. Nitie kaka jok manotego okedo ne piny Kenya korwa kocha e pinywa mar Nyanza ma warito gi National Museums of Kenya. Wan gi dala ka Jaramogi Oginga Odinga ma bedo irito gi National Museums of Kenya. To kanyo ero bi wakete ranyisi mang'eny manyiso gik mane jaduong' Oginga Odinga otimo ne jo Kenya kata ne Joluo te. Wan gi thuond Luo machielo manoyudo gin jariyo kende moseyudo title mar Jaramogi Achieng' Oneko ni en emano make e Kapenguria 6 to kanotwegi na higa mar 153 dwe mar 4 to kisomo sigana tibiro yudo ni Achieng' Oneko ne owe to kanowe to kanowuoka oko ni to jowagunda noduogo make ma en ji mang'eny ong'eyo ni noter gi Lokitang' to Achieng' Oneko nokoter Lokitang'. Achieng' Oneko notere detention on detention orders mar governor mandalo no sa Evelyn Baring notere Manda Island. Koro kune manotwe to nikech jowagunda go netemo manyo pogo jogi nikech kane ng'iyo oganda mamoko mano makigi Achieng' Oneko ibiro yudo ni Achieng' Oneko no emane nenore ni ne osomo kendo ka ing'iyo maler ibiro yudo